Tenga kawia bende chapni. Riwruok mar IGAD sundo kwe piny Sudan bang' lweny tucho e kind kweth ariyo mag jolweny. Jatend piny Kenya William Ruto ma en achiel kuom jotelo ma IGAD owalo mondo mi oket kwe pinyno wacho ni dwaro nitie mar neno ni oganda ok odhi nyime gi wito ngimagi ka nyaka sani ji maromo 97 osenegi. Ripot mawuok e riwruok mar jofwambo mar piny ngima wacho ni lweny ne omuoch kendo kinyi ma kawuono e boma ma Khartoum bang' ka kwe nosechako duogo. Lweny ne ochakore chieng' Ngeso kaluwore gi ywaruok e kind jatend jolweny mar piny Sudan mong'ere kaka Fatah al-Burhan kaachiel gi jalupne Mohamed Hamdan Daglo ma otelo ne kweth mar lweny mong'ere kaka RFS. Nyaka sani riwruoge mopogore opogore mag piny ngima seyo lweny ma kamano matimore e piny Sudan.